Nyakora mag jwang' machiegni bang' winjo chenro mara kaka wanene mano ma orumo kine machuok mokalo en kine modaka thuolo mar mondo warangane chal mag weche mopogore opogore tenya sekta mara somo niginto gin gik mage mosebedo kae katimore wich bar mosebedo kar kae achiedh nade kion koma ponono ne obiro ne oganda tok twak mane jatend migawo mochune omenda yang'one od bura ni nyaka sani teko magintiere godo mar siro weche mag somo gi deponi bedo matek. Mae kama odhi bedo kaka ka warango iwacho ni diponi omenda ntiere piny. Adhi bedo gi twak Nyakora Mojwang' gi jalonyo weche mag somo to mokwongo ne madano winjane kaka jatend migawo mochune weche mag somo ne oloso mano jatend migawo mar weche mag omenda John Mbadi mano ne wuok e lela kendo yango ne piny owacho onge kod nyalo mano mar siro somo maonge chudo e sikunde mag primary kod mano mar secondary. Mbadi ne owacho mago kaluwore gi gope mathoth ma bende owacho ni piny Kenya ni godo ka piny owacho osebedo karem chwalo chudo ne jopuonjre kaachiel kod ka jopuonjre mago mantiere e sikunde mag primary kod mago mag secondary. Jafwambo mar weche mag siasa Chris Owino noluwo sigana ma kamano juma mokalo kendo koro sani oleronwa kaka jood bura ne oketo migawo mar somo mano e tago maliet kuom chwalo omenda mag somo bende modeko. Wawinyane sigane kato bang'e aduoka kod jalonyo. E nyim komiti mar od bura mar somo, jatend migawo mar omenda John Mbadi oyawo chunye kendo wacho ni piny owacho onge kod omenda moromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre mag skunde mag primary kaachiel kod secondary. You see, the problem is we live a lie. Let me put it this way, and I've been around here. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. And I will explain to you. E akirikiki mar miriambo mar sirikal ewi omenda mar siro weche mag somo kod wacho adiera, Mbadi oyango ni kuom siling 22,240 ma sirikal onego bed kachulo ne japuonjre ka japuonjre e skunde mag secondary, piny owacho osebedo kachulo mana siling 16,900 kende. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mbadi olero ni kalure kod medruok e gope mag piny Kenya, sirikal osebedo ka thembo e chulo shillings 22,240 ne skunde mag secondary, 15,000 ne junior secondary, kaachiel kod shillings 1,500 ne jopuonjre mag skunde mag primary. The reason why probably 5 years or 7 years ago we were able to meet the requirements, apart from the fact that we adopted a free secondary education, was also because that time the debt repayment was low. Now the debt repayment is high and it is said everywhere. Kata odoko ni jodongo ne ogoyo ngero ni wacho adiera gonyo ng'ato thuolo, adiera mar Mbadi okete e lot mager ka jood bura penjo gimomiyo sirikal osebedo ka oling' thi ewi wach makamano. You should have been honest with us and tell us, yes, it is 22, but if we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget. Jokanyo mag komiti no owuok tumuso kod migawo mar somo magiwacho ni osebedo ka chwalo omenda mar siro weche mag somo e skunde manyawawa. We talk about Bomet High School. We received 50 million. Bomet High School does not exist. E kinde ma sirikal wacho ni gionge kod omenda moromo mar siro weche mag somo e skunde mag primary kod secondary, kweth machielo ma sirikal osebedo ka loro gwenge ma pacho kae kendo chiwo kony makore lach mar omenda e juma ka juma. E kinde ni ma sirikal wacho ni gionge kod nyalo mar siro somo manono e skunde mag primary kod secondary, penjo maduong' en ni ging'eyo wach makama karang'o, to ang'o momiyo gisebedo ka giwuondo oganda jo Kenya ni gichung' ne chenro mar somo manono e skunde mag primary kaachiel kod secondary. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino, mae makela itwa kae kod jalonyo weche mag somo Nyakora Mojwang' Samuel Otieno ma bende ochung'ne chenro mopogore opogore mag tudruok mag advocacy kod partnerships mano ka Zizi Africa Foundation mano kod okinyi makawuono kamar mondo mi oketnwa gigi e nyong'ong kendo okonwa maling'ling mantiere kar kae. Samo yawre kendo machiegni ahinya okinyi makawuono e mbako romo. Sirikal nong'eyo adieri ni karang'o. Jatend piny machon Mwai Kibaki nyawacho ni
all of a sudden you've become so clever. Sirikal ong'eyo ni gini onge omenda gi okoromo kinde machal nade jatend piny Kenya bende nigi paro mopogore gi nang'o wiji kinde mabiro. Erokamano ahinya Cleo, to kendo atimo erokamano to arwako jowinjowa kata gi joneno man kuonde mopogore opogore. An kaka nene mokwongo en kinde marach sana kuom sekta mar somo e Kenya kae. Ka wanyalo bedo ka waneno mana ka jok madok chien kar go okang' mondo wadhi mbele to wachalo mana jok madok chien. Koro nyocha jaduong' motelo ne migawo mar omenda emero nyaka bed ni nyocha oor mondo bi owachnwa, mondo bi ong'eng'nwa gini, mondo be gipimie go yamo to wanyalo wachango. An anyalo wacho kama, mokwongo an ok anyal yie to ok anyal kata nasiro paro moro yoyote ni piny owacho onge gi omenda moromo chiwo somo ka. Ere gimomiyo awacho kamano? Mokwongo mana kaka ipenje no, kata jogi ka nene dwaro telo to nene gidwaro telo ka ging'eyo kaka ekonomi marwa chalo. But mano nyaka wachak ka wacho wachni, nyaka wachake mokwongo kuom wachni Kenya kaka piny ok onyal tiyo gi miluongo ni in isolation. En achiel kuom ogendni mag pinje. To kaka ogendni mag pinje nitie gik miluongo ni treaties kata singruoge mopogore opogore machuno ni serikal ka serikal e piny ga nyaka kaw weche mag somo motegno kabisa, to kendo bende en ting' margi mondo gine ni somo maber iyudo gi ng'ata ng'ata. King'iyo treaties mang'eny, wantie kod treaties kaka the Convention of the Rights of African Child, African Charter on the Rights of the Welfare of the Child, UN Convention of Rights and Persons with Disabilities. Gigi te king'iyo, alafu kibire Kenya kae wuon, tiyudo ka katiba marwa wegi ne walos oketo oyango ni ratiro mar somo en gima ng'ato ka ng'ato nyaka mi. Koro ka wanyalo chopo kama serikal nyalo wachonwa ni gionge omenda moromo loso weche mag somo kae, mochiwo somo mok chul, to mano ok wadok mana chien kaka oganda, lakini bende wacho ni koro watemo hepo gimonego bed ni watimo. Chal kaka odi koro in ikwer ni odi ji ok som, koro ing'eno koni gibed kata gi nyithindogo. Koro an to kaka aneno ni nyocha gipimo yamo, to gimomiyo nyocha neno ka gipimo yamo gi gima nyocha jatend migawo mochung' nomendo wachono en nikech ging'eyo ni gini en gima kata katiba bende osiro. To mar ariyo, nyocha waneno budget ma nyocha okele bunge. Kineno budget ni ineno ka tinde osebedo ginene piny owacho masani, loch masani nitie ni, iyudo ka somo ni e gima ok gikawo motegno. Somo ni e gima sa asaya ma nitie pressure moro e budget kae matin to kanye ma nyaka lesi e wiye. Somo ni tiende no ok gimiyo somo pek. Jaduong' Mbadi ka wacho kamano, to kineno budget ma nyocha wuon okele bunge, turango ka nitie gik moko ma gikete teko mang'eny. Yudo ka kata nitie pesa mar gero kanise moko kanyo, yudo ka jogi ok chiw pesa moromo ne skul, lakini kanisa to arambe wagoyo kabisa, kendo sadaka bende wachiwo kabisa. Koro Cleo, kata in kaka ng'ama odi wuon, kibedo ni ja Kristo magolo sadaka maber kabisa, to school fees to kichul ne nyithindi, be ja Kristo mar adier? Kibedo ni in gi projects moko madongo wacho ni idhi gero plot kamoro, lakini pesa ma nyithindi dhi kod school to kichiw, anane mane problem. So ananeno ni ka duoki, an ok apar ni piny owacho, ok apar ni nadier ni piny owacho onge pesa. En gima nyocha giwacho kamano nikech en gima gidwaro mondo giketwa in that situation maduto seche te waneno ni pesa onge, mondo gijustify, nikech kata pesa mosebedo kichiwo nogono moko osebedo koromo no, pesa no osebedo kikele skul moleo. Koro jopuonje headmasters chandore seriously mondo kaka ginyalo run school, nikech kokel ni pesa second term third term ibro timo nadi. Mano mokwongo. To mar ariyo, nyocha neno kaka ta nitie mibadhi mang'eny e somo ka. Winjo nitie skunde 33 ma yudo pesa maber, kendo serikal miyo gi pesa higa ka higa, to gin skunde maonge. Koro neno ka nitie wach mar mibadhi nitie iye ka, to an gima neno kabisa ananeno ni loch masani nitie ni ok oketo oteko, ok giketo pachgi, ok gikawo matek
weche mag somo. Koro kanye ma saduto idwaro ni mondo tumnadi mondo gole pesa to mano en gowi maduong' zaidi mineno ka waketo kuomwa nikech nyaka wayier gimoro achiel. Wadwani mondo wachiw adwaro mondo wachiw somo maber sani kose wadwaro ni mondo waproduce jok madongo mok bi nyalo participate e dongruok mar Kenya, ji mok bi nyalo yudo yuto margi manyalo miyo gidag maber. Tiende ni kok waketo teko sani e wach mar somo to we are building a generation madhi bedo joma ka serikal ok okonyo to ok nyal dak. Tiende ni gik makoro mistakes mwadwa timo sani gi gin mistakes gope mwabro chulo for a very long time nikech you'll have citizens ma ok nyal chung kar kendi to ma ok nyal konyo pinywani mondo odong mbele. Erokamano ahinya Samuel. Kinde mwantie sani ang'eni oganda mathoth penjore mana kama girange achiel kachiel ni to gin gik mage maponono osebedo kae ka timore kendo thoth oganda penjore ni e higa mar 1980 nyaka 90 ang'o mano bedo kata katimore. Nitie sir mane chiwo kendo kata sirkal nokelo gino luongo kata ni weche mag cost sharing mano e kind jonyuol kaachiel kod jogo mane sekta mano mar somo. Kato bang'e gimachielo mano duogo los karka e higa mar 2003 jatend piny Kenya mano Mwai Kibaki mano senindo nokelo wach mar free primary education mano FPE Januari higa mar 2003. Kato bang'i kapore ne telo mano higa mar 2008 nokelo gino mano wacho kata ni en subsidized secondary education. Kato bang'e higa mar 2017 tend Uhuru Kenyatta kodonjo tielo mare mar ariyo mar telo nowacho kata ni koro nitiere free day secondary education. Mano bene nogolo weche machalo kaka tuition fee ne public secondary schools mane gin day. Kato bang'e nyakora monge jwang' ariga mar 2018 nyaka kawuono sirkal osebedo ka oro omenda to ywak maduong' ahinya mosebedo ka nitiere kar kae mokwongo en deko mag chwalo omenda. Iwacho ni overcrowding kata jopuonjre mathoth ahinya manie sikunde kaachiel koda ka strained resources. Iwacho ni in gi library to ji mathoth ahinya dabiro tiyo gi library ni kama gintiere. Paro mane nitiere ka Kibaki gitende nobiro higa mar 2003 ema koro chak time chenro mar free primary education ka nitie jogo mane serogi mano ting'o World Bank kod UNICEF. Riwruoge gi pontie kendo riwruog pinje mangima mantiere e piny mangima gintiere kendo gin mana gi fund program machalo kamae. Kodhno chako gowa kanye nikech ok awinjo notice moro amora kikonwa ni jok ma fund projects gi o pull out owuok kata chelo gi bende ochung'. Telo mar migosi Mwai Kibaki ne nitie gimoro achiel mane ne omiyo gifaulu kata gitimo maber sana e wachni. Mokwongo ne nitie that commitment gima luongo ni political will. Tiende ni jatend piny kowacho ni gima kama chakre kawuono nyaka watim to nyaka wakawe matek to nyaka wakawe serious. Tiyudo ka piny mangima ji duto te timo nadi? Ji duto te first of all sire lwedo. Then commitment bende ok dwa commitment ok en wacha. Mamane maneno kaka koro telo mar Kenya Kwanza ni aparo ni gik moko mang'eny ka gidholuo ma iye nyalo wacho ne giwala. Kisechiwo commitment mar gimoro kaka medo jiwo somo to nyaka bende iket resources, nyaka ine ni iketo mwandu moromo manyalo deliver. To kiseketo mwandu moromo mineno ma commitment no neno ni adira gini ikawe matek to gini in gi siso ni dwa timo gini to koro yudo ka support nyalo gabiro yo mayot sana. To mane Mwai Kibaki notimo. Tiende neno fund free primary education maber koro en kuonde mantie fuok kata gaps emane koro jogi biro to siro. Tineno ko timo gino progressively kamano mochopo kama wuok kosewenwa subsidized primary education. Sani ananeno ka shida maduong' mantie kata de benini World Bank Cleo kata de benini World Bank to kineno ka seriousness onge. Tiende ni piny owacho ok ti matek mar neno ni somo ni en gima nyithindo yudo to bedo matek sana attracting gimiluongo ni external support nikech ikonyo mana ng'ama bende tiyo matek. Koro an pod aduogo mane wach mar commitment. Kibaki ne committed
to no kongiso commitment no by wuoya no chiwo commitment no gi wuoyo kas omache bende gi resources to kiyudo maber kinde cha resources mane Kibaki ne ntiego nene tin moloyo sani koro migosi Mbadi wacho ni gimomiyo ok ginyal finance free primary education kech gope mwachulo ing'eni gope ni to tinde ing'ene ne matinde oketne gik moko te tinde keto mana kuome to kata kichulo gope nitie gik moko e odi ma ok nyal compromise nyaka ji chieme e odi kichulo ot nyaka ichulo ot school nyaka ji dhi koro kibi wacho ni akawo gope mang'eny nikech go ka serikal okawo bendo kinyal wacho nwa ni serikal moro chema nokawo gope mang'eny go ko kawo gi serikal en piny owacho makata katibi mana bang' higni 50 koro commitment manene Kibaki ne nitie kode mana attract external support to sani an kaka nene en ni bedo ni commitment marwa yom wach mar education ni kineno priorities wa kama nitie neno ka watimo renovation mag ute mag piny owacho ute moko nego bed ni wakete pesa mang'eny ineno ka kanyo nitie shida koro attracting external support dhi bedo problem to mar ariyo bende mimondo somo jiwre e piny ka onego bed ni joma timo chenro gi bende nyaka bed ji ma iwacho ni they are consultative and inclusive nitie stakeholders mang'eny within the education sector kae monego bed ni bedo consulted e gik moko mang'eny gi but koro gimwaneno ka ni en ni upo ka gimoro nitie bunge ong'ad pesa makama from education nikech at the end of the day kata bed mana ni wan gi free 100% free primary gi secondary education to nitie ji moko stakeholders kaka jonyuol manyaka bende nitie part manyaka gi play mondo ka gitim nade gi sir somo e Kenya ka lakini yudo ka telo masani nitie ni kata magawon mar somo mar Kenya kae yudo ka gik moko mang'eny gi consultation team emomi yudo ka koro sometimes priorities bende waketo kama opogore yudo kini dhi gero library maduong' to library ni onge buge ma nyithindo dhi bedogo yudo ka sani weche mag junior secondary nyochi neno ka sandruok nitie mang'eny yudo ni gero dwarore mondo ger laboratories sani koro wacho ni percentage 60% mar nyithindo madhi join senior secondary school onego bed ni donje STEM gik mo sirore gi science but yudo ka skunde ok mi resources mag timo gigi koro wadhi bedo gi nyithindo madhi dongo to ka gidhi mbele gi somo lakini ok wamiyo gi gik monego bed ni gitiyogo gige mag tich monego bed ni gitiyogo koro an aneno ka shida mantie en lack of consultation to mar ariyo lack of seriousness and prioritization mar education emomiyo yudo ka external support dhi bedo marach but de bed ni kata na sani piny owacho ni sani wadwa keto wadwa jiwo gini to wadwa timo gini kama lakini warem nitie kama waremi koro mano dhi miyo gi yote kuma migepni moko kata kaka matiye kaka Zizi Africa Foundation nitie ways mwa bende wasiroga gima government timo but isiro mana government ka government bende ng'iso ji ng'oto ng'iso ni gini en gima gikawo motegno lakini sani aneno kok gikawo motegno mar adek iyudo ka koro an sani koro telo ni baga kech yudo gima koro jatend migawo mar pesa nyocho wacho jatend migawo mar education nyocho wacho gima opogore wacho ni gibiro dok e bunge mondo med gi pesa nyoro ka jatend kinyoro ka ker nyowuoyo nyoro ker nyo wacho nango ker nyo wacho ni gin gidwa dhi mbele gini koro wakia ni mar jatend migawo mar pesa cha noket mondo temwa go kosi koro mane penjo maduong' moduogo godo an gi duond jatend piny Kenya William Ruto koloso bang' ywe makawo sani oduogo ka mondo mi warange nyakura mag jongi wacho ni piny momiyo pek gedo mag kanisa to sikunde ne chal marach omenda ok chopi kin gik mathoth mantiere gedo mag kanisa bende ok rach gibecho to pek onego bed ni miyo gima chal nade wakaw ywe masani aduogo kikine mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Chonga gilo, emo mi acha no kama. Chonga, emo
osemia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860* 418#. Ramogi TV en od jower duto. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Nyakoro mojo machini pod wantiere kar chenro en mar mbakoro modhi nyime kod twak achiel kan ka kod Samuel Otieno ma en director Gazizi Afrique Foundation kendo jalony weche mag somo watemo rango pek mantiere sekta mar somo achiel kachiel kendo bedo kodika mar mondo mi wakoni kaka oganda bende rengo iwacho ni kama oganda nitiere mopogore ka omiwa paro mopogore kendo wamedo mana kole kine odogo ni amado thuolo mar winjo duond jatend piny Kenya William Ruto kano loso odiochieng' manyoro kendo warange achiel kachiel kae ka were wacho kani ne chenro ka luo chenro achiel kachiel kendo wacho ni neni nera mano Sam Otieno en chenro koro ka Ndiwo Bondo wacho ni en bende en kodwa ka achiel kachiel luo twak kendo mor gi chenro kiny ma kawuono John Otieno wacho ni meta ahinya ukolo weche mago mag somo gi dholuo kiny ma kawuono mano wach mantie kaka MC Olwanda bende wacho ni wan kode ka achiel kachiel wenya ningi ma jatend piny Kenya wacho odiochieng' manyoro ka to wapenjre en ang'o ma timore ng'ama temo tut mar pi gi tiende wawinji. I just want to give assurance that education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. Jatend piny wacho kamae to kanisa ni bende osesingone kata weche mag chudo. Owacho ni pesa modhi miyo kanisa mane nitie nyoro noko dhi lande. To wacho jogo dhi onene mondo miyo pangre kod kaka datek garang'o ger kanisa. En ni pesa ni nitiere tikete yore moko mopogore manyalo tamo ng'ato pimo. Sam. Mogo klemo ka iketa matek nikech kanisa mane nitie no. En kanisa mar jo Angili to an achiel kuom members mag Angili ma Nairobi Diocese. Koro jatend piny olimo achiel kuom parishes wa. Klemo nyaka wapenjre matut wan kaka jo Kenya. Ni nitie gik mage ma muhimu e ngimawa. Ineno education kata somo en gima onego bed ni keto foundation ne gik moko mang'eny sana. Kawa bedo ni koro education ok wadwa fund lakini kanisa to wagero. Klemo kinae ka nitie shida ka en wanyalo bedo ni wadhi bedo gi jodolo makia somo mbele ka. Nikech koro waamua ni kar mi mondo tero jogi mondo koro obed mariek kata jalolo bende dwaro mariek. Wan waamua ni koro konchiel kamar kanisa mondo gero kanisa ok rach. Lakini ere kama onego bed ni wakete tekowa. Tij gero kanisa ok en tij piny owacho. Tich maduong' monego bed ni gigero en mar skul. Koro wan e situation ma wan gi nyithindo ma wasenyuolo, wan kaka piny mar Kenya. Wanyuolo nyithindo to waneno ni skul ni to samoro kata koko onge pesa ok wanyal timo ahinya lakini kanisa to nyaka tim. Mano misplaced priorities en gima duong' sana ma dhi affect wa. To mano gino king'iye budget nitie kaka owuok e weche mang'eny. Nikech jatend Keru wacho ni gini ok onyal compromise. To minister mare to nyocha wacho ni osechopo kama koro gigo badgi piny ni koro onge ang'o
onge pesa. Koro wadwaro ni mondo waginen believe ng'ano mwanyalo neno ni wacha diere kindi gi kanyo. Seche moko nitie singo moko ma kidwa timo kisingri ni gimoro to nyaka imed mana gi action. To action en ni onego bed ni waneno ka resources bedo channel on a serious note. To onego wabed ka weche mag somo gi ikawo gi seriously to twake maber. Nitie shida moro kilemo matimre e Kenya ka be. Iyudo ka pesa mineno mar somo ni pesa ni odonyo matino tino. King'iyo nitie pesa ma dhi help High Education Loans Board en gimoro 32 billion. King'iyo pesa ma wuok National Affirmative Action Fund 1 billion. CDF 20 billion. King'iyo basari ma from the president's office en gimoro billion adek. King'iyo pesa ma koro ket mar capitation nikech billion 700 manyocho ketnwa e budget cha. Chegni nus mare dhi wach machulo jopuonje. Koro modong' cha ema donje e somo. Koro king'iyo pesa modonyo ni wan gi billion chegni 300. Modonyo moro mbunge machiwo, moro county government chiwo, moro women rep machiwo. At the end of the day kiduogo kineno pesa ni en pesa ma koket karachiel to romo mondo wabed gi somo ma free. But ang'o mi idonye kama? Idonye kama nikech koro mae en yo moro migolo go pesa moro kanyo mondo bedie mibadhi. Koro mbunge bende chamo mage gi jotije moko men gi jomo ng'eyo kanyo. Ang'o miyo kwa ket pesa ni ka pesa ni onego beni dhi agula achiel mar neno ni wan gi somo ma otegno e Kenya ka. Ang'o miyo ket pesa ni karachiel to gole dichiel. Kamano. Ang'o miyo watiyo gi arambe kaka wagero kanisa gi arambe to waweyo wabunge bende samoro mbunge biro miyo klas achiel. Ere gimomiyo kar somo ka watimo gimiluongo ni tokenism. Chomo ka chal kama ka wabiro to wakonyo sana. Waneno no Roma koro mondo wakonyu mondo nyithindu odhi e school. En gimoro malit. Ng'ama chielo kaneno chelo kiny makawuono nyalo wacho ni Kenya koro lit ne ahinya. Nitie ote madonjo kar kae. Ray Polo wacho kama en midhiero maduong' ni watugo karata kod somo e piny Kenya kae. Pinje moko keto maino e somo kendo gimedo dongre. Wanto wakawo siasa kod mibadhi wadwanyo godo som nyithiwa. Gine lit. Erokamano ahinya. Wanyalo kete pim mane e piny masomo okomi pek. Mibadhi okwako konde duto. Nyathi winjo ka wacho sani nyathi mondo mi osom Kenya ka onego bed ting' mar sirkal. Machielo wacho ni kok inyal yudo school ma nyathini nyalo dhi minyalo afford to weri go. Mane debate masani madhi mbele mar free primary and secondary education. Ng'ato wacho ni erin ka nyathini ter ka minyalo chule fee, ichul fee ne itieki. Ndadhu mar somo ma Kenya ka. Kata report mabende ugolo kinde ka kinde. Ndadhu kod pek kata teko mar kit somo mantiere godo e piny Kenya. Odhi kodigni to ka diponi gigi biro kaka obiro mayo wacho maniero wadhi siro school omera ni pod ntiere wadhi biro ka wantiere gi karata machana de migoka wanego pinywa Cleo wanego piny moro amora ma oko keto maine somo en piny mok nyal dhi mbele nikech Cleo gima luoro gimomiyo abedo ka ok wayawo thuolo ni somo gi population masani wantie kodo mar jok matindo kata nyithindo mwanyuologi takiani en piny manade en piny ma samoro dhi bedo ni mondo ji biro lamo mondo kik gidag ahinya nikech shida mabiro kwako piny gik moko modhi mang'eny kata maundu kata beta gi piny mar ji moko to kendo bende gima nyaka ing'e ni every generation nyithindo manie skul gi kata de benu wamiyo gi somo marach moloyo to mage madhi bedo engineers mage jok madhi gero ute mwadakie to kanyo be ma dekteche dhi wuoki koro nyaka wapenjre to dekteche mwadhi golo e system wasani chenro marwa kaka koro watugo karata gi somo kama gidhi bedo ji manade koro wan ok wanyal bedo ni Kenya ok nyal bedo ni neno ni Kenya makoro iwacho ni ginongere ni we are retrogressing pinje duto neno kaka koro ginyalo yawo somo mondo somo obed gima ng'ato ka ng'ato nyalo yudo lakini kiduoko gini kuom jonyuol to wang'i dhier ma okwako Kenya ka Cleo nitie nyithindo mang'eny ma kata sani gimiwachonwa ni pesa mar capitation mowuok 22,000 ni nyaka 16 ni nitie jonyuol ma kok ichulo nigi pesa no to nyithindo ok dhi somo free secondary education osebedo ka konyo sana kata gwenge mo ae iyudo ka at least jaduong' nyalo temo ma us kata dhere achiel
to nyalo bedo no nyalo miyo nyathini gik moko mopogre gi school fees ni. Koro sani ka wacho ni waduoko nyithinde school fees to wang'eyo the poverty levels mantie kae, tiende ni watemo ga mana wacho ni koro mzigo ne en mari, kinyuolo nyathi to puonji, to kok inyal puonje to bendo bedi kamano. Magi gin gik ma ok dhi kelo shida mana ni familias ma nyithindo gi ae, en gima dhi kelo nwa shida kaka oganda mar jo Kenya. To an kaka neno, somo en gima ok onego wakel e tugo, nikech gik moko te mang'eny kata jok madwa ni mondo obed e telo mana somo ne madhi konyogi. To kendo king'iyo kata na jok masani otelo no mang'eny kata wajumbe wa mang'eny gin ji mosomo mana gi basari kata university, kinde no ne free primary onge, but idon kata mi mondo gitiek university gisomo mana through kony ma serikal ne miyogi. Koro bed nade ni koro sani gin ka koro seche ji mang'eny gi ni e telo, to koro sani ka koro pesa onge, lakini pesa to nitie ma ji nyalo idho go ndege ka bayo e penje delegations moko madongo mwakia gima dhi timo. Akia ni renovation mar ute itimo, empowerment program, weekend ka weekend idhi igolo pesa, ichoko ji igolo pesa, nitie kata gonyo migonya ji mondo bi attend gine. Kanisa ka wadhiyo to kanisa wadwa gero kabisa, to school ni to koro kodwe tiende na neno ni nitie mchezo moro ma Ray Polo luongo. Ray Polo by the way en nyako ma watiyogo. Ray Polo golo ni karata mwatugo ni karata ni dhi nywa mbele ka, nikech karata ni kleo ka Nyasaye alamo mondo Nyasaye okonyi omi higni mang'eny. Kleo idhi bedo gi daktari moro mbele ka mako rango maber to nyalo kata yangi kama ok onego bed ni yango. Koro an kaka aneno ni ji duto te matiyo e weche mag jiwo somo ka nyaka koro chung motegno. An aneno ni piny owacho ni nyaka sani koro watim gima iluongo ni pushback. Tiende ni piny owacho nyaka wa hold gi accountable mondo gi deliver gima onego bed ni gi deliver, ma in free and compulsory education. Moko ng'e ni education manyocha wan ga tie kod ma free no neno ok chudie, but gen no nego bed ni wadhi okang' machielo ma koro tiende ni kileo ionge rusa mar bet gi nyathi e dala ni nyathi ok dhi e school. Mama ni chen gima nego bed ni piny owacho timo. Mancha wan wasetimo sub counties kaka auchiel wasetemo gino. Gimilu ka wa support 100% transition. Tiende ni koro nyocha ne wakawo okang' mar hakikisha ni pesa ni kodhi e school to nyithindo bende nyaka som. Lakini koro karata mosebedo ni osemiyo kata na kaka skunde gibedo managed bedo problem. Sam, nitie gimoro ka manager talo moro wacho, ma en jaod bura e county ma Baringo. Jamatia Sergom, woman rep ma Baringo. Anga so megi kizungu ka to banga waloka chel community. Wacho ni, what do you get from free education? Do you get quality students? Penjo. When education is free, it's often not good. When we pay most of these bursaries, parents no longer feel responsible for ensuring their children work hard in school. En kama ichiwe bursary, mabendo waselose karaka. Magimo temo penjo karaka ni en ber mane ma wayude weche mag free primary education. Kata free education. Bendo wayudo jopuonjre ma nigi lony motegno makare. Ko penjo kanyo ni ka sirkal kata jotelo chulo bursary, jonyuol ok chal ka gima kao kit somo ma nyithindgi somo godo gi pek madwarore. Magi omiyo nyalo kono ni pesa onge. To ka mae type mag jotelo ma wantiere godo, okada pay ni 2027 otem kod giango to the pay na no gesana kama gintiere. Mae kit paro ma jatelo moyier manie apis ma bende osomo ung'eyo kama gini bende ochom. Kata joge moko bende mosiro kale free primary kata free day school. Kleo en gima late sana. Ne higa masani wantie ni wanyalo bedo gi jotelo ma pachgi paro kamano. Ing'eyo ni samoro bende kanye ma bende iwacho nono wan bende wantie kod jukumu moro kanyo. Ni bende sama bende dhi ling'o mbulu to bende parie ng'at mi dhi ling'o no mbulu. Akia ka jatelo ni owacho wach ni nikech omino gima wacho no koso wache awacha mar koro yawa dhi koda. Somo miwacho mar mok chudini gimomiyo nokete ni wachi konyo jonyuol ahinya. Neno kete nikech ratiro mar chiwo somo maber ne oganda en tij serikal, en tij piny owacho. Mamano is a right. Ma wan ne wadeka chako free primary education, lakini koro karude kod telo mar migosi Mwai Kibaki manosenindo. En koro neno konyo mana chopo singo monego benid serikal ka serikal chopo.
To kaka riwacho ni jonyuol ok oket pek e somo nikech somo ni nono. Ere gima sirikal wuon osebedo ka timo mi mondo o involve jonyuol. Cleo osebiro ka e kinde moro ma wacho to ere gima omiyo samoro itamo jonyuol dhi kata e skul kendo chak ne owuoyo about ginene skunda miwang'o gi mitimo ang'o gi. Ang' momiyo janyuol ni en onyuolo nyathi to kosekele skul ka seche moko inene kaka en emonyalo ketho nyathini. Iwacho ni kik jonyuol bi e skul kinde ma penj idwa tim nikech jonyuol biro konyo mondo penj okwal. Jonyuol gi golo ga penj ni kure. Magi gin jotelo maduoko wachien to gin jotelo mawacho ni koro gin giwuoyo from convenience. Owuoyo mar mondo nen maybe kaka koro ng'ama support piny owacho lakini ok apar ka chunye won gi iye o amini kata oyie gi gima owacho no en gima adier. Nitie part ma government nyaka play ma en making sure ni wan gi resources moromo. Sikunde go nitie kod mwandu kod gige puonjruok moromo mondo jopuonjo bed ni nyalo chiwo somo madwarore to jopuonjre bed ni nyalo somo maber. Jonyuol nitie role margi mar tego kod luwo kaka nyithindo dhi mbele kod wuoyo gi jopuonje gitiyo karachiel. Sikunde obedo well funded. An aseneno gwenge mang'eny ma jonyuol ose come up together mong'iyo to koro ang'ono ma waremo ka. Tang'ono mwanyalo timo mondo watim nadi mondo wajiw kendo mondo wapong' kanyo. Koro jatelo mantie no mag group mag jotelo makoro higa yiero mabiro koro ng'ato ka ng'ato bende onego pimie to mano jatelo monego bed nikech mano en ng'ama onego bed ni en emojiwo somo. Ng'ano ni e bunge en monego bed ni kodhi e bunge kacha chande to siro mondo migawo mar education ni omi allocation moromo. To koro ka ene mosebedo gi paro kamano it means ni wan koro kaka jonyuol gi jopiny wano no juang'a koro kanyo watim kaka wahero to somo ok wanyal tugo go to somo nyaka koro sani wa hold government responsible mondo gihakikisha ni somo koro ketie tugo mila mang'eny ma koro ikete somo ni to ok wanyal bedo ni somo ni kuom somo ni iwache weche mopogore ji wacho dhok mopogore opogore. Koro nyaka serikal ni bende decide ni koro kuom ji adek gi jatend migawo mar pesa jatend migawo mar somo PS mar somo mancho wuoyo gi ker nyaka gibe koro gitim gimiluongo ni putting their house in order mondo ginyiswa statement achiel to an statement manyalo dwaro kuom ker ni nyaka obi omiwa commitment ni gima nyocha jatend migawo mare owacho cha en gima ok bitiyo ni obiro commit to keto resources to gibiro tiyo gi partners moko mondo bende obio omed nikech somo to kwanyal compromise. Kamano iwacho ni somo ok nyabedo compromise, quality bende ok nyabedo compromise tekin gik mamoko mantiere iwacho ni gweng' mantiere kanyo ang'o moger malich ahinya ma kichung' nyalo somo kendo nyalo rango. En kanisa emoger maber moingo kata klas gi osuptal kosa ang'o mantiere kar kanyo. Kik wach na mako lwenye gi jo kanisa kata kamano pod wantiere kar kanisa wa mananga ogere to pod watimo mana wamedo mana gwarambe mondo walose kata fence chieng' moro achiel ka kinde ochopo nitie penjo ka watieko achiel kachiel. Cleo ane chenro kae wacho ni wan kod shida e weche mag somo nikech weche adek. Mokwongo poverty mag jonyuol en as a result of joblessness. Gini miyo quality mar somo osedok chien nikech domestic factors. Mar ariyo sani Ministry of Education bedo led gi jok ma ok gin jolony weche mag somo. This makes policy implementations a big challenge. Wacho ni how I wish the government can bring on board experts mag somo. Mar adek most politicians mabende chiwo paro kata advice jatend piny Kenya marais somb gine piny. Pes women empowerment nitiere lakini mag somo onge. Otieko kanyo ni sad ma brother Wilberforce Otieno mare ruta Nairobi kanyo no chal kane chuny boma ma Nairobi. Mano ote moro karka gi wach mari mogik ote mari ne ten migawo ma pacho ka nyithindo man gi geno mag somo to ponono ido buok kalore kod gigi duto gi gino ma jatend piny Kenya William Ruto bende nowacho ni gini tok dhi mul owe mana kama entiere ka watieko. Koro aneno ni mokwongo anyalo correct jawinjo ano ni e migawo mar education wan watiyo kodgi wa collaborate kodgi gik mang'eny. Nitie ji molony e weche mag somo kabisa. King'iyo kata kuonde kaka KICD gi nigo National Examination Council, Teacher Service Commission. Nitie experts madongo kabisa. Lakini shida maduong' kabisa ni shida mar adek cha. Mar politicians waketo siasa koro
ema koro riembo weche, to siasa ema koro ni experts an kod adier ni gin gi uwezo kendo gin gi teko mar chiwo paro manyalo miyo wateg education marwa e Kenya ka. I have no doubt about that. Ni advisors mag jatend piny okoso simple so mano takia mano to kang'eyo kadwa wuoye but aneno ni waketo siasa koro okwako wach mar education to dhi kethe nikech education ok wanyal bedo ni watiyo atiya gi wiwa. Nitie kata gine kata nonro mwatimo mopogore from time to time, tiende nitie evidence, nitie data manyiso piny owacho ni kae monego bed ni ukete teko. Sani wasebedo kwa go koko mondo jopuonje mang'eny ondik gisetemo but pod ok gichopo kama onego bed ni gichope. Ere kaka wa finance gini maber mondo dhi otimre. To paro mara mogik katieko Cleo en ni watimo ne nyithindo gimiluongo ni psychological torture. Nitie nyathi moro ma kowinjo ni koro free primary education ni onge kata free secondary education, to chunye bedo mojony kendo neno kaka koro somo ni en gimoro moko dhi yudo. Koro waketho nigi moral nyithindo kuom gik ma koro wawacho mopogore gi. Koro nego bed ni kaka piny owacho nego gibed gi stand achiel, gichung'e wach achiel to giwach ne ji ginen. To moloyo to an aparo no nego gima Nyokero wacho no mondo gi assure the country ni free primary education gi free secondary education ok dhi mul. Mano first of all is going to be a very important thing. But mokalo kanyo okoromo ni mondo wacha kamano, onego wane action, onego wane ka timbe ma piny owacho timo gin timbe masiro gi magiwacho no. And I think that is where there has been a problem. Ni wantie gi gik mwaluongo ni policy intentions and declarations mitima e bath ndara kate kanisa kate arambe moro, lakini koro okwane kilewogi. Sani koro skunde wasani madhi timo senior secondary school, skunde especially mani e gwenge mwaluongo ni sub county schools require a lot of resources mimondo gitim nadi, mimondo gibed gi nyalo mar kawo nyithindo mabiro biro e higa manyien. Okwaneno koket teko mang'eny ahinya kanyo. To ma en gima koro kata jo CDF gi gang'o nyaka bende koro wariwre karachiel mondo waket resources wa karachiel mondo wateg gini mondo somo obed dhi mbele, nikech mane kaka wagero piny ma wanyalo mor dakie, to piny ma wanyalo mor kata chiemro ka wawene nyithindwa, to wan gi piny Kenya ma en piny manyalo piem effectively gi pinje moko across the world. But sani to karata ni ka wadhi kode mbele to wadhi mana medo dong' chien, to kendo wadhi mana bedo waloso ground mana mar bedo gi miluongo ni failed state, nikech wadhi bedo gi jokuoge, wadhi bedo gi ji mok nyal tiyo tich, wadhi bedo gi ji mok nyal survive 21st century makoro wantie kodoni, to wadhi bedo gi ji mok nyal konyo gero piny. Erokamano ahinya. Ayudo konyo bende Sam Otieno kombedo kodwa okinyi makawuono e chenro ni mar mbakoro mokwate mokolo pek mantiere sekta ni mar somo. Ageno ni ging'eyo kendo koro giwinjo ni ka intiere gweng' Manyalenda tineno ka Jwelomino Secondary School okoger moloyo kanisa mantiere bathe kanyo, chandruok ni kanyo koso ang'o matimore. Ka intiere sikul Manyarenda mayudore malo yo Awasi yo Tho, oger sikul no moloyo kanisa man bathe, jogweng' un gi ting' mar neno adieri sikunde kaachiel koda ka weche mag somo omi peke makare. Sirkal bende okonye chenro gi duto mondo mi warangi. Kik wabed kinde mabiro gi pastors mok nyal wacho ni somo wuok e West machalo kama. Somo mokwongo wuok ka wayudo jok mariek manyalo somo mana ka gidhi e sikul. Wach mar hawilo rieko tawoni kinde osekalo kendo osedhi. Wamanyuru rieko gole somo kod mathoth mantiere kar kacha. Nyasaye mondo obed kodu, oritu kendo tau nyaka kiny ka wakelo cheno machielo mar piny kod mbakoro. Nyinga Cleophas Oluoch jagi somo kanya kwar mokeu nyaka sango oriti masane.